Nyako Ramogi Juanga adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. Watudre kod jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Kisumu mar mondo mi olernwa gino matimore. Kata kamano, gino matimore ni jakom mano mar National Housing Corporation mano Yusuf Shanzu nitiere wuoth e aluora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya mar ng'iyo kaka gedo mag ute manengogi oyweyo midendo gi dho ngere ni affordable housing dhi nyime e wuodhe makamano. Kata kamano kane oloso gi Ramogi TV okwayo oganda mondo kik ket siasa e wach gedo mag udi nimar chenro makamano en mar loso thuolo mag tije ne jopiny mawuok e aluorago kod Kenya mangima. Adwa ni watudre achiel kachiel kod Millicent Adhiambo mar mondo mi olernwa mathoth. Millicent, ka intiere kaunti ma Kisumu, iriyo nade odiochieng' ma kawuono? Inyalo mana leronwa matut kotudore kod chenro makamano mar gero udi manengogi yot e kaunti ma Kisumu. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuoke kar gedo mag utego eko mayudore Kanyakware kaunti ma Kisumu kaendi, ma bende ka en achiel kuom kuondego eko ma otenge kaunti ni ma igere utego manengogi oyweyo. Ma bende e seche mokadho chien kanyo ne wan gi jakom mochung' ne ute sirikal manengogi oyweyo ge mong'ere kaka Yusuf Shanzu, ma bende no wuotho ng'iyo ni to gero ute manengogi oyweyo aluora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya dhi nade. Ma bende kane waloso kode oyango ni ka ong'iyo ka ochako gi Homa Bay, Nyamira, Siaya, oneno ka utego eko osechopo atamalo 65 ma gimoro kochopo higa manyien dwe mar 2 to utego thothgi nyalo biro yudo ka orumo. Kae Kanyakwar kaendi an kod jogo ma bende tiyo ma bende gero utego eko, jotich ma bende ni kaendi mondo gi sirikal kokalo kuom chenro ni mar gero utegi. Ang' nwawuo kod gachiel kachiel mondo ginyiswa ni to ere kaka chenro manokel kod sirikal ma bende en gino kata agenda manie chenro mag jatend piny William Ruto mag bottom up, ere kaka osekonyogi kaka jodak maluora kaendi, to e yie ma kama gitiyo no endi bende gin gi rem moro amora ma gigombo ni sirikal okonygi seche ma gidhi nyime kod tich mondo gine ni chenro ni ochopo kare kaka idwaro kod piny owacho. Machiegni abo chako kodi king'eyo kamera chakna gi nyingi mondo inyisa ni to in kaendi aneno ka in nyadendi, to ka aneno ka en tije mana mag chuma ma bende joma chuma winjo tim. Inyalo nyisa ni affordable housing osekonyi nade, titimo ang'o kaendi, tang'o minyalo kwayo sirikal? Erokamano ne Ramogi Citizen, an machung' ka iluonga ni Engineer Cynthia Nyango. An ka koka assistant site engineer ma ochung' ne gedo makae ne National Housing Company ne en company mokel gi, en chenro mokel gi sirikal. Agone sirikal erokamano kuom kelo chenro machal kama nikech osekelo konyruok ne anyuola ne youth ma e gweng' ma koni endi. Ne wan joma mine osemiyo wayudo pesa yo maber, kendo joma mine miyo chance ahinya kuom tijni. Koro nyalo mana nyiso government ni ginyalo medonwa pesa moro matin ni jo funde gi jolwedo mane piny mondo Erokamano, an iluonga ni Charles Olo, jadak ma Kanyakwar, kama tich mar affordable housing dhi e nyime ni. Dwadwoko ne sirikal erokamano kuom miyo kelonwa tich e gweng'. Tich osemiyo sani wanyalo yudo kaka wakonyore. Wan gi kama kochiewo to wadhiye. Tije gi be osemiyo jowa mane university gi colleges kar attachment. Mano wadwoko ne sirikal erokamano. Minewa gi kod owetewa gi wuonewa machielo bende oseyudo tich ka. To gimoro amora ma nigi berne nitie achiel ariyo adek manyalo wacho kaka wanyalo kwayo mondo losie, moloyo tarita kwe. Juma mokadho nwawika achiel kuomwa kokadho kuom jonjore koa e tich nowuok malewo matin. Koro wakwa sirikal osetimonwa maber kuom kelo tich, sani wanyalo konyore. Arita kwe mok ber bang' kane wawita achiel kuomwa. Chudo marwa be ok dwa wach ni rach ahinya, lakini ne jakom marwa wakwayo ni dochako mednwa chudo kendo bed malo matin, wamed rito ngimawa moloyo kaka waritono. Adwoko erokamano. Erokamano ma Ramogi Citizen. An Kevin Juma, ane machung' ne health and safety. Wago erokamano ne chairman mar National Housing kuom limo ma kawuono. Mar ariyo, adwa wuoye wach insecurity. Insecurity ok ber ahinya nikech iyudo ka bathereru koni nitiere bungu. Koro bungu no nitie jonjore mapondo to chandowa kwa yudo pesa matin. Mar ariyo, ago erokamano kendo ne jakom
sirikal kuom kelo tich aila ni. Miyo wadak maber, wadak gi ngima maonge njore moko ma njore mane pondo stani koro wayudo ka wan gi tich. Erokamano. An kachung' ka iluonga ni Vivian Akinyi, anyaka nyakwar, ambago ni Nyasaye erokamano kuom tich ma sirikal okelo ka. Koro, newach mokwongo joma singles mother ni kare olo jok mabaya baya, na tijni konyo ji mang'eny kata an bende olo jok mang'eny mawuotho awuotha maonge kuonde matimre nade madhiye. Erokamano katieko kodi. We agone Radio Citizen erokamano thuolo maber moloso mondo obi orado kodwa kawuono. Agone sirikal erokamano malich keche kambi kana donjo ka fundi marangi to sani rangi ochung' nikech tich pod dhi mbele. Sani an fundi mar chuma kendo asepuonjora chuma, koro agone sirikal erokamano. Mokwongo daher ne jatendwa mochung'no mondo mi chudo no kaber to kober ahinya nyalo medo gimoro matin mondo mi kaluwore kod chuma dhi mbele. Kik wabed koro mang'eny e udi. Keche udi sani nitie uchumi mang'eny madhi dhi skul, te gik midwaro kod chudo mwan go, gik moko dhi mbele, usuru dhi mbele, to chudo war pod na macha. Koro ka sirikal nyalo yienwa to medo matin mondo mi wabe wadhi mbele kata kwa watiyo nikech mokwongo amor ahinya nikech kwachiyo kinyi to wan gi kuma wadhiye. Koro mano bende mor mara, watiyo ka joma ng'eny akosiepe wakra ujende mang'eny manye richo sani biro tich ka kendo koro gik marach manyagi timo koro giweyo. Mano miyo agone sirikal erokamano nikech koro tijno keto gi busy kuma ne gidhi timo gima richo ka koro giweyo. Mano miyo agone erokamano. Kuom nyinga en Moses Owiti, ajadak Mubunga. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce, kionge penjo moro amora seche mane watwa kod jakom mar National Housing Corporation mano Sanzu Yusuf. Nyalo lero ni wuodhe ni endi nochakore kod county ma Kisii, odhi Nyamira, kowuok Nyamira odhi Homa Bay kuma ne oyudo ka gedo ber. Kata kamano nitiere midhiero achiel ariyo adek mowacho ni nyalo thiro gedo ma kamaendi. Achiel kuomgi gin lokruok mar futo mar kor lwasi miyudo ka seche moko weather olokore kata kor lwasi olokore koth chwe to nitiere kaka koth ka chwe to gedo chung', koro gedo ok nyadhi kaka owinjore. Miyo seche kata sama giketo magigeto ni kochopo kama kamaendi to gedo go biro rumo to ji ochak dak e utegi luwo magiendi koro thiro dok chien. Bende owacho ni utegi eki gin ute mabeyo, oganda kikete siasa ni mar enot makata jal ma osetiegore mbalariany koyudo tije moro matin mochame pesa maromo kata 30,000 kaduogo chien kanto nyabet gi ot monyalo chulo 10,000 dwe ka dwe, to bang' thuolo kata kinde mar winjruok mowinjore to odno chulo machieng' bed mare mopogore kod kinde machon manoket ni nyalo chule achula to kogik sama idar to iloko mana tinga to ting'o ni gik moko tikao kitimiyo jatendot kata landlady. Kao kamano to omedo jiwo ganda ni tije ma kamagi kowuok kata seche ma igero utegi eki to jotelo mani kanyo oneni jogo ma indiko e alworano gin jodak makanyo magibedo atamalo 70 ka jok mawuok oko to nyalo bedo atamalo 30. Kao kamano mago weche ma pod wamedo luwo ang' wamed kelo nu mathoth kotenore kod gigo manager komo wacho wuodhe kagisani owuok kaendi kendo chomo nyaka kaunti ma Kakamega. Gethulo ni endi ang' nawe mondi dhi nyime kod medo kedho weche mar medo tucho e mesawa mar ke weche mar Ramogi. Joyce an komi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo kaka chenro no mar gero udi manengogi yot e kaunti ma Kisumu osebedo ka ndike tich rowere mathoth. Kata kamano wajiwo mana jopiny mar mondo mi kik ket siasa moro amora e chenro ma kamano mar mondo mi rowere maonge tije oyuda tich e yo makare.